tuka adhula manyiri ma igie ne piny mar 17 odhi nyime gi timo orako motel ne telo mar 4 kendo mogik mar manyo tiko tuke mag pinje duto. Kenya biro rakore gi tim mar Burudi ka tielo mokwongo biro bagi tarik 9 dweni e piny mar Ethiopia kapok Kenya bago tim mar 16. Biro wuok pacho ka tarik 7 ka gidhi e piny mar Ethiopia tugono ma biro bagi alap ma Abebe kila stadium. Jaloch kind Kenya gi Burudi biro ng'ado tiko mar tuke pinje duto biro bagi dwe mar 10 e piny mar Dominican Republic. Unajua World Cup obviously tukienda huko nje ni makocha wengi sana watakuja kutuangalia. Na you never know, maybe unaweza baki ama pia in future mtu akufuatilia sema huyu mtoto niliona anacheza vizuri na mimi namhitaji kwa klabu yangu. So unaona sasa. Hii ni changamoto tumetaka hawajapata. Mimi nimelipata na lazima niitumie ni represent country yangu vizuri. Teammates wangu sasa kila mtu ako focused na hii game. Ukiwapata wamekaa wanaongelelea tu hii game ya Burundi na kitu na washua tunaenda kubeba na tunaenda